mbele ngini senators moko monisiwuok kaka Liroba Girero kod wacho ni ubiro ng'iyo kaka upango. Katiba wacho ni pesa monego bed ni dhi e county en atamalo 15 minimum. Ubiro timo nang'o mondo mi pesa ni obed mang'eny malo kanyo ka koro usetieko wach mar yiero jotendu muchopo kama koro utiyo ne jopiny. Un kaka senators manyien ubiro timo nang'o mondo pesa ni okadh kanyo odhi ne ji jopiny. En gima nyaka keta yanga ni gik mang'eny midhi yale od bura. To gik midhi yale od bura gieki dhi luwore gi chikno endo ma iluongo ni jomage mang'eny e od bura kata jomage matin e od bura. Nikech kiloso od bura anyisi ni kiny agenda ma wan go en agenda achiel mar yiero speaker gi deputy speaker. Kasto wadhi giluongo ni recess madhi gimoro jumbe ariyo. Bang' jumbe ariyo no kwa duogo koro wadhi loso ot. Tiende ni odno endo dhi ng'ini jomage mang'eny to jomage matin. Ma dho ngere dendo ni majority kata minority. Samo kel majority kata minority ni endi bendo biro gi kuonde go ma chike losore e bunge. Chike mag bunge losore ng'eny gi committees mag bunge. Kaluwore gi definition mar majority kata minority ema dhi define jogo eko motegno ahinya yango e committees. To kanyo ende ma yude teko mar kelo weche mopogore opogore manyalo konyo oganda. Achiel kuom gin miwacho mar